Moko kuom mine manie sekta mar gedo Mombasa koni giwuok oko mar lombo nyiri kod mine wetegi mondo mi odonjie tije mag lwedo to chutho mago mano keti tengene gin tije jomachuo. Minego koni kinde koro chopo ma onge wach yiero tich kaka osebedo katimore thuolo mokalo. Joja oko nigi ler koya kaunti ya Mombasa. Ma en gedo manayudo kadhi nyime gweng' ma Bamburi ei Kisauni Mombasa. Kae mine kod chuo ne ayudo konywako ne tich kendo gigedo maonge deo ni ma tij joma chuo kata mar joma mine. Ne agombo ng'eyo ni en ang'o mane olombo minego donjore e tij gedo ma oganda mathoth paro ni en mana tij joma chuo. Inatimo medical lab. No kana passionate mar ginene mar hospital. Naera engineering though ok nang'eni which kind of engineering. Yeah, but with the time I came to realize ne en mar gedo. Ng'amano miya mijingo en minwa monyuola mane keto geno kuom nyathi manyako. Achiel kuom gigo mane onyiedhore en ni kata bang' mine tiegore tije mag gedo, thuolo margi yudo tich pod ni piny kipimo kod mago mag joma chuo. Kaka ng'ama miyo ka watiyogo ka nitie kuonde manyalo kete ka joma chuo ne ngas to nitie kuonde moko mapok otimne setting out mantie piny. Anyalo kete ni in chak mano kogi kamachielo the set kamachielo. Yudo ka udhi manyo tich to chuo imiyo nafas moloyo joma mine nikech ging'eyo ni gin joma mine gin jok moko ma weak to gin gi dwaro mang'eny. Gik moko kaka seche moko maternity leave bochuni ni we tich. Koro nachako natiyo without chudo. Kas chieng' moro engineer moro koni mama nitiyo peto ko chule. Miyo uru gimoro. Kama na kana ochako miya siling 100. Kama na kana dhi mbele. Ahera gedo ma. Caroline Haruns en midusa motelo ne gedo no, ka Quinta Waga to en achiel kuom funde mideo. Ok en mana ng'iyo tich gedo no kende, kech onego bed nang'iyo ni kidi gero nang'o, plumbing itimo nang'o, mabati go nang'o, kata ka stima. Ere kaka biro nyiso ng'ato nolos stima kamoro to an to kang'eyo. Atimo generally everything. Kech sama in e class ipuonji supervision, ipuonji plan, gore, timo gigo te. But koro ndalo mane koro nobiro cha, kadhi e laro, iluongo ni e pap. Adhi ayudo ka nyaka mako jiko nikech nitera atiyo jalwedo. Koro pesa ma jalona no tin. Akoni amanye mar funde ni. To ni wacho ni mon ok nyal time. Koro wacho ni ok nyal no, emomiyo na want to prove also ni mon nyalo. Weche mag akweda kod temo rocho ratiro gi koni pod mienjo e sekta no, ka thoth jogo migeto to gin mana mine kata nyiri. Kata mana nyocha kae nyoro ne nitiere wana moro ne obiro manyo tich. En fundi mar gedo. Koro okala ni odwaro ng'ama ochung' ne tich ka odwaro foreman ama ng'ama supervise tij niendi. Koro an ok onena ka dhano, nena ka ng'ama be obira maybe budho kanyo. To foreman okona ni kidwa no chuli pesa kako nego chuli, engineer wacho ni dhi nene e tok tent. Adhi wuok ode maber. Tapenjo foreman ni nitie chieng' interview kana biro manyo tich. Dong ni winjo kana wacho te mag dhok. Sani adhi wacho ang'o manyien gi engineer. Ni kamane kako wach. To pesa tiore sim. Kaka no orna no. 4,000 manorna ne tin. An na jalwedo no chul 9,000. Koda koni matin. To gima dhecho manyien gi engineer, aseng'eyo ni it's because anang'o, ana woman. Nagolo reflector gi kofia gi aduoko negi, ayudo gine ma yudho go fare adok Kisumu. To ni mar tij gedo emane osomo kendo ringe rembe, chunye ne ok ol. Mwindi oro fundi moro, odhi omanyo ne fundi. Kubiro koda, to mwindi konena gi piny kucho, koni, sasa wewe, nimetuma wewe fundi wanaleta mama. Achako sayo mwindi. Tafadhali bosi. Wawe ati, then idhi neno. Kineno kaberni tabro tiyo. Okoni, fanya leo peke yake. Achiyo chieng'o no kende. Kinyine, mokoni, enda ita mama. Koro chakre kamano, at least o motivator. Koro adhi go mbele. Kas bedo ni koro aseneno engineer wa Karo. O motivator zaidi. Amiyo ga joma mine sana joma mine ema dwa na miga thuolo. Nikech ng'ama miyo kotiyo kata kae kotiyo. Thoth joma chuo gi kotiyo to ni boyudo ko bang' ka wang' ginene odhi e budho moro ene chamo mogo kandini to ng'ama miyo ko otiyo to en ochiko gode tir odhi ng'iyo chiemo ng'iyo kaka jogi dak e yo maber oloko ngima mag jok magin go. Kai ne bende gipimo na lony magin godo. Anyalo go kwano mar ot kata kapok oger. Anyalo goro bende. Agoro structural, architectural.
atimo project management. Koro kata ka ng'ato oyudo mosegoro to nyalo miya tich, omiya mana ma ang'iyo ne apango ne funde mondo oyud ode kaka nodwaro. Me personally, I'm general. You give me your plot, your land, I give you your key. Maduong' magijiwo en ni ng'ata wuog oko mar timo tich mamore mok mano michuni godo. Kata wan kaka nwadongo, ing'eni nwadongo kidwa ni ing'e ni ng'ama dako. Ne mine moluro tije mag gedo gi andaer nyiso ni tich en tich. To tich luore be ga kiere. Onge tich mar chuo gi tich mar mon. Onge gima impossible. Gimoro ka chunyi gombo timo, time. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.